Moko kuom jodak ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu medo wuok oko mar lero sigandgi ewi kambi moro motisi ni Springmark Investment Limited mayangore ni nowuondo ji mathoth ma oketo milionde modhuro mag omenda e aguchgi gi geno mar nyuolo pesago obed mathoth kendo olok jomoko. Jopiny go kata lok gi jomoko. Jopiny go ywak ewi wuond manowuongigo gi jago manyinge Ambrose Abuti mane lando injili no mar pesa ka okale kanisni kendo magikone ng'wane omenda jopiny. Kaka jachung weche marwa Ken Mugalerano midhiero no weyo ji kod lal kama moko manoolo gope bengi mondo mi no chiw pesa e agulu no bende koro osepe. Ma e kanisa ma Dominion manie kar dak ma Action e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. En achiel kuom kuonde ma iyango ni achich Ambrose Makech Abuti ne lando e ote ne jopiny ni en kod yo ma onyalo miyo go pesa gi nyuol matanda wuoya kendo mapiyo. E limbe marwa wayudo ka lamo dhi nyime, to kata kamano jadolo Caleb Mwania odagi loso. William Getumbe en achiel kuom ji mane geno loso mwandu kokalo e chenro no. To mana kaka ji mamoko, William bende koro mwandu ne duto olale nam. Wakati pesa zilikuwa zinatolewa, Ambrose anatoa pesa 5 million. Alikuwa anasema anaenda kufanyia nini? Getumbe lero pek ma osekaloe. Kanyamburko mare to kata mana nyiduonge magoyo ngolo bende ne osepe kod bengi kuma ne okawe hola mondo mino chiwe agulu mar jagono. Na sisi tunauliza hata saa hizi vile DCIO wanasema hakuna pesa katika akaunti ya Ambrose. Si hizi bank zinajua hizi pesa they were withdrawn from where to where. Kwa sababu if you withdraw over 1 million, unajazanga karatasi inayekuwa na details ya kuonyesha kwamba hii pesa zinakuwa withdraws kwenda kufanya nini. E kardak mamunyaka, Susan Waititu kod familia mare ywak ni ne giwito maromo shilingi milioni 5. Akatu introduce kama familia, sa familia yote mzima iko kwa Ambrose. By then niko na hata brother mwenye haoni anaishi Kajiado. Alikuwa ameinvest 1.23. Oboke bagen godo nyiso ni ne gindikore kod kambi mar Springmark Investments e dwe mar Ang'wen higa mokalo. To wadgi ma bende nitiere kod ng'ol mar neno yangore ni nowito maromo shilingi milioni 1.2. Familia yetu kuna mjomba, kuna baba, kuna mama pale ndani, kuna brother na mimi sisters na mimi na sister yangu. Ji mamoko ma bende ywak ni omagi gi achudhego oriwo koda ka jadolo Gideon Mudenyo mar kanisa mar Blessed mawacho ni ne osingo maromo shilingi milioni 1.7 masani koro lal nono. Owacho ni jolemo ma kanisa ne makwan gi dirom 100 bende pesa gi oselal e kabino. Obila ma Okwach Kich dhi nyime kod luwo ndach achijno. Ken Muga, Ramogi TV. Dakan prangwen nyakoro mkajuan kero report no mokelnwa gi jachung weche marwa Ken Muga tero wa yuyo marario na singo kao pachi kanyo neno ka Sharon wacho ni miyo no ang'o madibed ni otime momiyo koro nego reko gi nyithinde. En penjo mathoth oganda medo penjore eno otema Sylvester Kanti Nyakune dala intie kodwa chendo. Jawer matuklu Hanayo Joel kachiel gi osiepne Jane gi nyithindo gintiere kamoro ne nyawita e gongo umora henya gi chenro maro yemore kama nanya Joela nayo. Eno bende ote kanyo mo ora gi Peterson Akuku ka entiere Migori Ndhewa. Wacho ni en bende mora hinya gi chenro ni maro yemore odhiambo makawuono. Eno bende ote kanyo mo chwale